Wadonjo e kaonti ma Homa Bay kama koro warango weche motenore kod mago mag pur kuma iyudo ni moko kuom jopur e kaonti no ma Homa Bay sani koro tiyo e yo makare gi milome mawuok e bad migawo mochung' ne koro futo mar yamo e koro lwasi mar bero chenro mag pur magitimo kod kedo gi pek mikelo gi lokruok mar futo mar yamo e koro lwasi ma osebedo ka hinyo sekta no mar pur. Ne ler mathoth Ali Abich miyowa kowuok e kaonti no ma Homa Bay. Pek ma ikelo gi lokruok mar yamo e kor lwasi osebedo ohinga maduong' ne jopur mathoth gi ok nyal bedo gi thuolo mar ng'iyo wang' sa seche ma koth nyalo chako chue mondo giik puothegi kod ng'e kit kothe monego bed ni gipidho kaluwore kod chal mar lwasi. Bad migawo mochung' ne koro mar yamo e kor lwasi e pacho ka kata kamano osebedo ka temo konyo jopur ka gichiwo negi milome wi chal mar lwasi manyalo miyo giikore mar geng'o lal ma giyudo e puothegi. E kaonti ma Homa Bay bad migawo no ni kotesendgi manitie Chula Rusinga kachur bura ma North ma oketie masinde manyasani ma gitiyogo e somo kor lwasi kendo gichiwo ne jopur milome juma ka juma mondo gibed kod ng'iyo seche ma koro gichako iko puothegi kod kit kothe ma ginyalo pidho e puothegi. We produce weekly, monthly and seasonal weather forecast. This is downsailed from the national forecast, and basically this information we provide is able to assist farmers so that they can be able to know when to plant, what to plant, and what type of crop they might be able to plant. On top of the seasonal forecast, from the seasonal forecast they can be able to know the dates when they are expected to plant, the duration of the seasonal period, maybe if it is 60 to 90 days, and also how the rains will be distributed throughout the season. We also provide short-term forecasts. These are basically the weekly and the monthly, and from which it is possible for them to do the daily planning operations. Samuel Sana japur mawuok e gweng' magulo Ketuo e Lambu e kachur bura ma Suba North en achiel kuom jopur ma sani yudo milome chal mar kor lwasi mar jiwo pur magitimo bang' yudo tiegruok kod sir ka wuok e piny Ingereza e bwo chenro mang'ere ni Enhancing Climate Change Resilience in East Africa Project. Wasebedo kwa puro kaka wapuro pile to sani pur wa olokore kabisa kwa yudo weche mag weather koa gi jog miluongo ni jo Metro Department ma project ni obedo supported gi jo UK emosekonyowa mondo project no donjne japur. Ang'o magi maber chon kaka jopur nwapuro ka jipuro nok wang'e ni to koth dwa chwe sadi to rumo sadi to chako komo karang'o. Program madhi mbele ni osekelo lokruok e kit ngimana nikech osenyisa yore ma nyasani. Chon chane wapura radha kata nwanyalo koma kothe mopogore opogore to sani aseyudo rieko kuom program manyasani. Apisa motelo ne chenro mar siro jopur no wacho ni dwaro margi en jolo jopur moingo 400,000 e pinje Afrika ma ugwe mar neno ni ok yudo pek e weche mag pur. We want to empower farmers in a way that they are capable of using climate information services to inform their decisions. We are targeting the bean farmers or the bean value chain actors across the 4 countries. For this to happen, actually use a robust approach in a way that we partner with several government institutions and regional bodies. Ne Radio Ramogi kowuok e kaunti ma Homa Bay yan Ali Abich. Imedo winjo weche matut e kor gweng'.